e gwenge mag dho wadh nam chumbi manyaka nitiere muoch mano mar tuo mar nyaldiema manyaka sani ka nitiere muoch mar tuo mar nyaldiema neno tend county kata mana tend sirikand county ma Lamu nolando ni nitiere muoch mar tuo mar nyaldiema kata mana jogwek ma bende use geng' apaya bende gisani koro osemon puonja na jopiny kotende kod kedo kod magi nikech ang'eni bende gwenge mag dho wadh nam chumbi bende malaria bende ng'enye kaluwore kod lwasi makamano. Ero kamana ahinya Sharon kuom thuolo kendo waduogo mondo me obedie twak. Kaluwore gi midhiero mar El Nino ma El Nino kendo e yore tuoche, apani county government koluwore gi nyaka Red Cross ma osiep taman Homa Bay nitie gi branches gi koni kendo gitemo timo maginyalo mondo giket mobile clinic obed ma accessible ne jopiny. Gitere yedhe nitie ma jowa mosebet kata kiwinjo ka en gi chich kuom dendi kaka chalo in gi tuo moro ma winjo ka galagala mopogore gi kaka isebedo onego bed ni dhi machiegni koda clinic. Iyudo ka e apaya Ben Road apaya madongo iyudo koket gi kanyo kendo ket bana maduong' manyisi ni inyalo donjo ka bende pimri kiwinjo ka in gi symptom machalo kama. Koro kik wakaw gi akaw mayot onono ni ineno ka in gi challenges matin changamoto matin wawuog wadhi kuonde ma mobile clinics nitie kuma community health bases go nitiere ka in local culture nitiere riwruoge ma support kaka iluongo ni kar dak mongore local culture iluongo ni Bangla mane nyinge mong'ere kuonde go nitie kaka county osechere lwetgi koda Red Cross koda team mamoko mopogore mondo mi jowa obed machiegni gi yedhe, jowa obed machiegni gi pi maler, jowa bende mawuotho miluongo ni chiefs kata community jowa matiyo kod alwora e yor health kata e yor health koni bende osebet ka gik nyaka e udi machiegni kodgi. Jowa go mondo obed katiyo mana matek mondo mi wakony ngima jowa. Tuoche gi kik lemewa jogandawa ni ok wachopo, but watem wachopi. Watem matek mondo mi kuonde ma pige ogudore ahinya ka ok in maber in kod gadiere wedhie. Pige kik waber gada. Pige koro waket ma ing'e pi kaka nawacho mokwongo ni pi e kama otegna ahinya manyalo miyo tuo donje e dendi sana e ndalo ma wan gi midhiero mar El Nino kelo kod. Wabed kwatang' gik mwachamo, wabed ka watang' koda gik miluongo ni vibanda koni ging'eny iluongo ni vibanda. Iwuok idhi step matin ichak iyudo kamoro ma ji bede kanyakla ka giyude gik ma olosi locally. Koro in bende kaka in dhano ma bende nigi paro maliw ng'iye kamichieme no ka bende in kode gadieri. Ka ok in kode gadieri ka en gi to matin many kamachielo nikech sani kata debed ni mane kaka system makoni mae kaka jowa odak lakini wabed motang' nikech sani tuoche gi nyalo bet kalandore mapiyo kabisa. Dakika matin michamo gimoro mokowinjore gi dendi nyalo miyo iyud midhiero mopogore gi kaka ne inyalo kawe. Koro wabed motang' gi gik ma wachamo dipo wayudo kuonde wageng'o tuoche gi. Wabed motang' gi kuonde ma wachieme, gik mwachamo kuonde mwachieme, pige ma wamodho nikech iluongo ni Watem prevent. Jowa sirikal mar county kata mag national government pamoja koriwore kanyakla koda Red Cross AMREF kuonde ma ginyalo konyo ginyalo temo mana kaka gin lakini in owuon kaka dhano kata iraia in owuon kaka ng'ama winjo dhokni
kata in gosiepni bende mawinjo dhok, in koda relatives gi bende mawinjo dhok, wedeni wachnegi mondo gibed motang' kaluwore gi thuolo ma wantieni. En thuolo mabet piny piyo odwa ketho kaka normal ngima ma dhano chalo. Ne jowa ma bende owito kuondegi mag nweng'o nyalo mi pok iyudo kigi kamoko owinjore, bet wabed mana motang'. Kaunti ose-release ye iyudo ka mobile clinics go nitie everywhere. Kik ibed mibedo koluor. Luoro wagolo oko nikech gini watemo go kanyakla. Wa fight together mondo mi wageng' gik maricho madepok biro kaluwore gi tuoche gi. Ne jowa ma lwetgi nyalo bet ka nweng'o ni malo bende kaka jabed ka siro ni kik wang'ony lwetwa, warie lwetwa ne jowa manyalo yudo gimoro, kik kech bende neg jowa mamoko kaluwore gi nweng'o koro onge, pi oywero kuondegi mag nweng'o. Ne jowa ma bende jopur kata matin iyudo ka pi oketho kuondeni mag nweng'o kata pi oketho cham oko. Wabed motang'. Nyaka ne jowa mayudo rech machiegni, wated rech motegno. Rech bende wachwaka maber, kik wayud ni rech koro osebiro. Reyo biro kaluwore goula, sana en common wawach ni Kano. Iyudo ka pi okelo rech, ndalo mantie rech mawuok kaluwore goula. Waluok gi maler, wated gi maler mondo mi kik wadepok wayudo tuoche magamore kaluwore gi midhiero ma El Nino kelo. Erokamano. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya. Inyanya jogo eko mabende nawacho ni koro mumi biro negi e sitting room. Koro winjo paro kanyo kuwuok kuom jalony. Kokamano, kadhi nyaka e kaunti ma Migori, Caleb, e kinde ma kamagi, mabende ang'e ni koth osebedo ka chwe, achiel kuom achiedh nade mabende wanyalo bedo ni wayudo kaka jopiny, en kaluwore kod chope mabende wadhie. Nikech bende ka pi, waneno kaka pi oula ywero nyaka udi. Chope bende pi oula ywero. To koywero chope, wang'e pige mabende wayoro, ma samoro nyalo bedo ni watuomo. Ginero